ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba usana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba usana na Bwana. Haleluya. Erokamano ahinya machiegni kendo chenro mar wuodh geno dhi nyime tarik 14 e dwe mar abich 2020. Udwoko ne Nyasaye erokamano ahinya kuom miwa sabato machal kama kendo kinyi machal kamae mondo mi waland wachne kendo wachno dhi nyime. Kaka nasenyisi ne wadonje puonj Biblos ma en lesson marwa, buk mar chakruok wasebedo kwang'iye kendo wadonje kod puonj mar 7 kama wadang'iyo singruok gi Ibrahim. Wan gi kae kod Pastor Charles Odinde kaachiel kod Jayalo Dickson Odiwuor. Jayalo Dickson Odiwuor wuok Achok SDA, seche ma Pastor Charles Odinde en ma bende wuok Kisumu Central. Koro wadhi nyime kaka nasenje kapok wachako, to Jayalo Dickson Odiwuor ema bende dwa yawonwa to kod alam mondo mi wadhi nyime. Olem goyo ni erokamano wuonwa be Nyasacho medo glala inwa mondo nwang'e sabato mari gon ni erokamano be jakoro kwachako puonjruok ne kwatiek nikech openyi maler gi Yesu Kristo ruodhwa. Amen. Erokamano. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath and good news. Naga Nyasaye yawonwa piny. Otimo ng'wono. Chakwa romo kendo Amen. mondo mi wachne odhi nyime. Amen. Joma ka nwang'eyo koth Ibrahim noyudo puonj mathoth ahinya kaka nene kuok mare, kaka ne jabayo mochopo kuma bende nitiere. Puonjruok ma kawuono en singruok gi Ibrahim, singruok gi Ibrahim, kuma bende jandiko ne miyowa wach wiche kowuok e buk mar chakruok 15 Wesne 2 mawacho kamae. To Abraham nodwoke niya, Ruoth Nyasaye, en ang'o minyalo miya kapod asiko maonge nyathi? Kendo Eleazar ja-Damaski ma misumbana ema ochung' ka jacham mwanduna. Jalo Dickson kata jalo Pastor Dinde winjo ka en ywak. En ywak ma bende koro nogolo kanye. En penjo, en ywak migolo e penjo. To en kare. Jalo Dickson, ang'o ma bende koro warang'eyo ka kod wang'eyo koth Ibrahim kuchocho mwuotho kamano, pod wang'eyo singruok mar Ibrahim kae. Ang'o mwadhi ng'iyo to kod wach wich ma bende koro miwa ni tudore kode nade? Erokamano ahinya japuonj, go Nyasacho erokamano. Nyasaye oyie mondo wadonje puonjruok mar 7 kalo kuom ng'wono ma Nyasaye. Kendo wang'iyo singruok gi Ibrahim. Ne wanwang'o ni singruok en gima itimo kod ji ariyo. Koro mae Nyasaye kaachiel kod Ibrahim. Singruok nyalo timo kod ng'at achiel, to singruok itimo kokalo kuom ji ariyo kata parties ariyo mano iluongo ni singruok. Kata kawuono kineno piny mar Kenya kae to nitiere singruok ma gitimo. King'eyo kata josiasa nitiere singruok ma gitimo. Singruokno ok inyal timo ka in kendi. Koro mae wadwa ng'eyo kaka Nyasaye singre kod Ibrahim, to singono wadhi neno ka Nyasaye chopo singruok. An mora kod buk mar Ngeche ahinya. Ngeche wacho ni Nyasaye chopo singruok duto kendo onge singruok mochwe moko chopo. Koro wabro nono ka Nyasaye nochopo singruok ni Ibrahim, kendo wabro nono ka Nyasaye loko nying mar Abraham to bedo Ibrahim. To wabro ng'eyo meaning mar the word Ibrahim gima oting'e iye kanyo. To wabro chako wanono kaka Nyasaye ma jang'wono giko kang' ma jal mane osebedo misumba, jal mane osebedo maonge kod nyathi kuom higni mang'eny, Nyasaye timo ng'wono. Wabro nono nyithindo ariyo, wabro nono Ishmael kanyo, wabro nono Isaka kanyo. Koro wabro nono ni Ishmael to kara noyudre nade, to Isaka to noyudre nade. To e thuolono Abraham ne en kod monadi gi thuolono mondo mi wanon weche matut ahinya kuom Ibrahim. To ang'o momiyo dhako machielo bende biro? Nikech ne en kod chiege miluongo ni Sara, ok kamano. Ka ne en kod Sara, to ang'o miyo dhako machielo timo nade biro? Koro wabro nono weche machalo kod mago. Omiyo wach wich wacho ni to Abraham nodwoke niya, Ruoth Nyasaye, en ang'o minyalo miya kapod asiko maonge nyathi? Kendo Eleazar ja-Damaski ma misumbana ema ochung' ka jacham mwanduna. En wach maduong' ma ok e buk mar chakruok 15 Wesne 2, kendo wabo wuoyo mang'eny wach wichni kang wachopo mbele. Wabro nono gimomiyo Abraham ne loso kamano. Omiyo ka wach mogik en ni chakruok 15 wachopo okang' moro makende kama Nyasaye koro timo singruok e yo moyiedhi kod Ibrahim. Koro wabro nono kaka singruokno nobet japuonjero kamano. Pastor Dinde, Ibrahim ni mabende koro gol nyinge Abraham. Singruok mare ne. Bible history wacho ni Nyasaye osingone weche madongo. Kendo Mumba wacho ni ogole oko bang' kosegole pinygi, okone ni ng'iane sulwe.
kae to neno kaka nyikwe nyalo to ing'ene bang' motimo kamano higa paro kalo ma gimoro kotimore ing'ene Nyasachwa opogore nikech ko wacho ni dwa simoni to moko onego bed notimo immediately kaka dhano to ma osekadho higa paro chomo 11 nyaka ne wach bi pok otimore koro en makare wacho ni Ruoth Nyasaye en ang'o minyalo miya kapod asiko mana kamano tiende ni oneno ka wuoyi mana tiyo e ode miluongo ni Eleazar ma ja-Damaski ka chalo gima dhi chamo mwandune nikech namba achiel ong'eyo ika modake to gi ik chiege ng'eny to mar ariyo chako ng'iyo singo mano miye pok otimore to wadwa fwenyo ni kata kawo ndalo machal nade kare rito nigi teko. Erokamano ahinya koseng'iyo kanyo singruok Ibrahim wang'iyo ni tang'o ma bende koro wadhi lose rito kanyo higni mang'eny kendo higa be kendo odhi ma higni 86 kucho modhi ng'iyo bang'e kucho yie mar Ibrahim ni koro jalo Dickson koro yie mare donjo nade kae koro jogolo ywak to kendo jago ni yie mare koro nitiere ka japuonj erokamano wawuok e sabato dhiambo weche madongo ahinya kendo wach moro omolo chuny ahinya mwadhi wuoye ni Abraham gomba ahinya mondo jo-Sodom mane timbegi richo oyud resruok ko oyud resruok orito Sara Agar gi Lut maber kendo orwako welo adek mane olime wabro nono wechego to moro nitiere iye kanyo jandik leso nowacho ni nyiero moko bende nobet Sara bende noyudo thuolo mar nyiero Ibrahim bende noyudo thuolo mar nyiero koro mago weche mwadhi mulo achiel kachiel mane materowa e chak tich mawuok kuom yie mar Ibrahim yie mar Ibrahim nigi nengo ahinya ka ing'iyo buk mar chakruok 15 wesne 1 to ahinya ahinya abiro somo wesne 6 mondo kelnwa wach maduong' ma jandik lesen gombo mondo mi wafwenyi. Jandik lesen wacho singruok ma Nyasaye otimo gi Ibrahim ni bang' wechego Ruoth Nyasaye nofwenyo ni Abraham mowachone niya Abraham kik iluor an okumbani kendo pokni nobed maduong' to Abraham nodwoke niya Ruoth Nyasaye en ang'o minyalo miya kapod asiko maonge nyathi kendo Eleazar ja-Damaski ma misumbana emochung' ka jacham mwandona kaka ok isemiya nyithindo omiya achiel kuom wasumba ema nocham mwandona eka nochako winjo duond Ruoth Nyasaye kawachone niya ng'atno ok nocham mwanduni. Wago Nyasachwa erokamano mokelwa kae kendo wafwenyo e buk mar chakruok 15 wesne 1 ka Abraham wach moro chando dhod chunye ang'o ma chando dhod chunye jalni Nyasaye osetimo ne ng'wono to kata kamano timo nadi onge kod nyathi koro yie donjo kanye ere kama yie donje yie donjo kae e buk mar chakruok 15 wesne 6 ni Abraham noyie kuom Ruoth Nyasaye omiyo Ruoth Nyasaye nokwano yieneno ka tim makare omiyo ka bang' ka sesingne nyathi to bedo kod yie kuom Ruoth Nyasaye mar wach mokwongo wach machielo machalo kod mogik en niya ni dwoko mokwongo mane Nyasaye ochiwo kuom jacham gikeni mar Ibrahim ne ni obiro bedo gi wuode mowuok kuome ang'ono owuon mano wach mar ariyo. Wach mogik nikech nong'eyo ni nochopo singo mar Nyasaye ne ok oyiengre kuome owuon to kuom Nyasaye kara ne kokalo kuom yie ema singo ne dhi chope ne ok oyiengre kuom kata timo kata kuome owuon kata kuom riekone to ne en kuom Nyasaye omiyo Ibrahim noyie kuom Jehova. Chakruok 15 wacho ne bang' wechego Ruoth Nyasaye nofwenyore ne Abraham mowachone niya kik iluor an okumbani kendo pokni nobed maduong'. Ahero weche ariyogo kik iluor an okumbani kendo ne nitie weche moko mosebedo ka waluor jawinjo gi janeno to Nyasaye kosehakikisha ni kik iluor an okumbani ing'eno chako duogo kuom Ibrahim mar adek nikech mokwongo gi mar ariyo pod chunye pod go kibikibi oneno ka ndalo kadha to chunye omoko ema jandiko wacho ni Abraham tiende ni kido maber gi luor namba 1 ndalo mane Abraham nomokwongo moluonge mar ariyo koluonge Ibrahim iluongo ni wuon ogendini emomiyo ineno ka Sara mondikri nyar ruoth ma the meaning ma Sara ni nyar ruoth ni Nyasaye okawo wuon ogendini oriwo gi nyar ruoth weche ariyogo kende nyisi ni kare jog gin jok mane osegene gi moko madongo jandiko wacho ni e kit ngima odiochieng' kodiochieng' nitie weche moko mapolo osesingonwa to nikech waonge gi spiritual eyes gi weche monyalo neno go weche mag roho e wang' mar roho yudo ka moko tamowa to muma chako wacho ni nowacho ni obiro gwedhe kamano nyaka tieng' mar 4 kendo tieng'e bodhi nyime kamano emomiyo ineno ka tieng'e moko kata kodhi ginene captivity nomakgi to bang'e Nyasaye chako duokogi nikech singo manosingo ne Ibrahim natemo wacho ni jawinjo gi janeno gi wan bende ni ka nitie singo moko ma Nyasaye osesingonwa to nyalo kawo time
but warita rita gibiro chopo adier nikech kowacho ni an okumbani kendo an e konyruokni Nyasaye kosewacho gi dhoge to ok lokre. Nyiso ka ne kendo nyiso ni iwacho ni achudhe ma huyo kendo kawo misengni mag ringle nyiso ni nyikwa Abraham biro bet e twech kuom higni madirom 400 kata tienge 4. Yes. Eka ting' mar 4 Yes. nyikwa Abraham noduoge piny Correct. mano chakruok 15 wesa 16. Japuonj erokamano ahinya. Wachako wayudo wach moro mogik e iye kanyo niya, ni nokete ndalo machon chien ni warruok ne yudre kokalo kuom tim. Warruok ne yudre kokalo kuom tim kendo mane manyalo ne miyo ng'ato bedo makare nyim Nyasaye. Kendo ne nitie Nyasaye moro madhako miluongo ni Mat. En ni lame koket ni warruok tim nade yudo kuom tim. Emomiyo yie mokwongo yudore ni kara warruok idhi yudo kokalo kuom yie. Kara emomiyo ok Ibrahim kende manoyie to no launch gima duong' miluongo ni yie ma ng'ato nyalo chopo kuom Nyasaye mak mana kotim nade koyie. Wach mogik ni ka wang'iyo kor nigi kuma bor kanyi kwa Ibrahim kwayo piny mar Kanan. Waneno bende ka Nyasaye waro joge e ndalo giko. Joge ma bang'e biro dok e puoth Eden. Amen. Kara yie mar Ibrahim noting'o nyaka warruok mwachopo e puodho mar Eden. Puonjero kama. Bemena kwa donjo koro mane tich ariyo no mondo wa gamane na yue. Kiawa mane Ibrahim nigo. Kiawa. Kiawa mane Ibrahim nitiere godo. Kaluwore kanyo kod singo bende koro chiw kata onyise gimoro kanyo. Jalo kwa kwanye mana gi kanyo. Japuonjero kamano, yie mar ariyo mang'wech e buk mar chokruok 16 ni Sara chi Abraham ne onge nyathi to ne en kod jatich od nyar Misri manyinge Agar. Yie moda kel gima kelo chandruok e odni. Namba 1 en koso nyathi. Mar ariyo en gima iluongo ni kiawa. Ang'o momiyo kiawa? Ing'e jandik leso tiyo kod kiawa nikech Nyasaye ne osewuoyo. Onge gima lit kaka bedo kod kiawa. In fact Jakobo wacho niya, ka ng'ato ni jaho baga to ok onyalo yudo gimoro kuom Nyasaye. Ng'iso niya, ka ng'ato lemo to ok en gadiera o doubt. Onge gima onyalo yudo kuom Nyasaye. Koro doubt moro no bet. Ang'o miyo doubt ni obet? En mana kaka pastor nowacho ni okawo higni adi? Apar. Kapok otimo nade? Kapok oyud nyathi to singo to nosetimi. Koro singo ka nosetim to okawo higni 10 omiyo kiawa bet. Jandik leso wacho ni kiawa mar Ibrahim obiro nikech delay manotimo nade? Manobeti. Wach machielo jandik leso wacho niya, ni e thuolo mane Abraham obedo gi kiawa, Nyasaye nowacho ni ratiro ni obiro bedo gi nyathi ma wuowi. Koro bang' higni 10 Abraham pok nobedo gi nyathi. Mano wach machielo. Wach mogik, Nyasaye fwenyore ne Agar to mana ka osewuok e od Abraham. Ang'o momiyo Nyasaye ne fwenyore ni Agar kosewuok e od Abraham? Winji ni fwenyruok mare e sama ne ok opar nyiso ni Nyasaye nitie kata bende dhano temo matek manade timo gik moko timo nade kende. Erokamano japuonj. Jayalo. Kiawa ni biro higni 86. En kare. Kiawa nyalo donjo nikech higa ng'eny kae to ng'ama nyo promise be pok otimo gini. Ami tich, to kimiya tich, abiro mi pesa. Jomose bendo ng'eyo ka wan, inyalo bendo miduogi we. Kae to koro ndalo kadho. Koro wacho ni Sara ayudo gimoro ma misungu luongo the power of a woman. Sara ka Ibrahim to dolo maber to kuna tegi ng'eko mochomo ni warumo. Gimetim ka umed. Kare gin jandiko moro kene ni behind a successful man there must be a successful woman. Tiende ni kada ko mutegno nitie to nyalo loko gimoko kata e ode. Kare ngeche wache diere 14 achiel ne dhako mariek gero ode. To mara mfuoto ketho ode wuon. Emomiyo Sara convince Ibrahim kwa ufupi. Kae to Ibrahim kawo mamane, kawo jatich mobed chiege. Kare weche mag jotich mane kawo chon otine ko gichako ne gichako nyaka chon. Mine mang'eny ketho utegi nikech gima kama. To gima chaka fwenyo en ni ya yiewa samoro bedo maonge tich nikech ka wadeko moko timno gima wadwaro to yie wadok chien. Ta adwa ko jawinjo gi nyaneno gi wan bende ni ya nitie moko mosedek kit ngimawa to kare biro timore. Kae chaka fwenyo wach mogik ni ya kata mane gwedhowa through Ibrahim emomi wan nyikwaye by faith. Kendo nitie gweth moko Jesse makata in go mokadho mana kuom Ibrahim. Wach machielo machaka neno kendo nitie tieng' moro manyalo gombore mondo gwedhwa wan kare Nyasaye ochano ni nyikwaya imbiro gweth through. Mano pod lineage mar jokodinde. Ato to natho ka jachan to nyikwaya to ringo gi ndege bang'a kare chingo ma Nyasaye pod osiko nyaka chieng'. Kik wabed gi doubt. Wabed mana gi yie. Obiro chopo. Kana ene sane. Nyakwara kata nyathina bende biro timo ang'o? Biro yudo. Japuonj wacho achiel. Chakruok 14 wesni 4 wacho niya, Abraham noriwre gi Hagar, mi Hagar nomako ich, to kane Hagar ofwenyo ni en gi
nosemako ich sunga ne omake mojaro Sarai. Yes. Winjane gima lit matimore. Jali otimne ng'wono modonjo od ruoth. Kosedonje Mane ot. dhano, mane To dhano. kosedonje ot mobedo dhako mar ariyo. Momito mako ich. Sungo chako make. Kara mama ni riembo nikech wich teko mare. Mama ni bedi riembo nikech ang'ono nikech sunga manen kodo. Kara ne onge bedo kod gik moko ariyo. Ne dako timo nade? Ne dako riembe. Erokamano japuonj. Wagamo omuonyo law twagamo yweyo kae gi wer mara Gifted Ministers an adwari pile. Kwaduogo to rang'iyane ni koro ranyisi mar singruok mar Ibrahim ni kanye. Imoduogo ng'iyo kae cheno mar ruodhgi. Imba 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 usana na Bwana. Haleluya, Imba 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 usana na Bwana. haleluya. Erokamano ahinya bang' yweyo makamano koro wawinjo wer mamit bende an adwari pile ng'ama idwaro en mana Nyasaye mabende wawacho wachne kae ni en jalno mabende kosingo to bende ok bare, kosingo to chopo kata obed tieng' marom nade e kinde mabiro. Kapo ni kokeyaw TV mari malolo e TV chenro mar wuodh geno pod wadhi nyime kae wan gi Pastor Charles Odinde gi jalo Dickson Odiwuoro chenro ne mar wuodh geno. Ne wang'iyo kanyo thuon wach mar singruok gi Ibrahim kendo koro wadonjo kidieny kata tich adek manyiso ni ranyisi mar singruok mar Ibrahim. Waseng'eyo koro wangidonjo ne ranyisi jayalo. Iyudo ka singruok ni nitie kendo ne wasomo kacha mokwongo kata kisomo buge moko mokwongo ikone ni singo mar Ibrahim ne biro mar ariyo bang' kane osetimne Noah. Noah ne mokwongo, then Ibrahim e ng'ano oyudo singo moko kendo. Koro ranyisi gi gin mage. Erokamano japuonj wago Nyasacho ni erokamano ahinya. Kendo tich adek wuok kuom ranyisi mar singruok mar Ibrahim. Mar Ibrahim, yes. Japuonj yiena mondo awach wach moro ni Nyasaye be seche moko nyalo chopo okang' monyalo pos matin kata onyalo jok matin. Nikech mae jal ma Nyasaye nokawo ka ng'at mane kod yie motegno ahinya kendo ka ng'ato makare ahinya to kata kamano dok chien moro bet dok chien mane mobet donge neno ka koro kwachopo kae tidhi nwang'o ka ikelo gimiluongo ni tero nyango. Ing'eno king'iyo tero nyango mos maber to ne en yo mar puodhruok kata ne en yo ma dhano tudrego kod Nyasaye. Omiyo ka Paulo wuoyo to wacho ni tero nyango maru kik bed mana mar tero mar ringruok to bed mar tero ang'o mar loko chuny. Nyiso ni tero nyango machon remo ne nyaka time nade ne nyaka chwer. Koro chwer mar remo ne nyiso puodhruok mar richo kaachiel kod sudo machiegni kod Nyasaye. Mano omiyo Abraham ne chune nyaka opuodhre. Omiyo nyaka time nade notere nyango. Opuodhre nikech ang'o? Nobedo kod chich kata Daud. Ang'o machomiyo chako puodhre kendo? No chako kendo dhako mar ariyo. Koro kokendo dhako mar ariyo to polo bende ber. Polo ber nade? Otiyo gi chi Abraham mar ariyo mogolo ng'at miluongo ni Ishmael. To dhako mokwongo bende ti kodo mogolo ng'ano Isaka. Koro nyithindo ariyo gi ni kod migawo magimako mokwanya yudo thuolo mondo waler matut. Jandik Leso wacho niya ni bedo ni Abraham ne onge gi yie kaka onenre e sigana maluwo mano noturo wuodh Abraham e weche mag chuny gi Nyasaye. Nyasaye noling'e e kinde no. Nyasaye chako wuoyo kod Abraham kendo mokwongo Nyasaye tudore kod Abraham kendo kodwoke okang' mane otime kode singruok. Mano wayudo e iye kanyo. Koro kata kamano Nyasaye miye ranyisi mar singruok. Tiende wach tero nyango en gima osewuoye malach gi jorieko. Mano wach mar ariyo. Yiena mondo adhi e wach mar adek asto mondo atieki tich adek. Jandik Leson wacho wach moro e iye kae mwayude ka koro nying imiyowa meaning mar nyinge. Kara Nyasaye ne ni kod lengo kod Ibrahim. Ang'o momiyo Ibrahim? Achaka nuoyo gima japuonju mokwongo owacho. Ibrahim koro bedo wuon ogendni. Owuok kuom Abraham to bedo wuon ogendni. Ok mano kende. Sara chako bedo ng'at miluongo ni nyar ang'ono nyar ruoth. Ogole Sarai. Winja ne weche mane kod nengo e iye kae. Koro kata doko ni wajo richo. To Nyasaye podi manyo e otodo maricho kanyo to pod otimo kodwa singruok. Atieko. Ranyisi mag singruok mar Ibrahim. 11 chakruok wacho ni kan Ibrahim higni 99 Nyasaye nofwenyore ne mowacho ni niya, an Nyasaye manyalo gik moko duto, bed ng'at modimbore kendo maonge ketho nyima ndalo duto. Ahero weche ariyo mochako kelo ka. Mokwongo nowacho chien kacha ni anakumbane kendo biro siko kode. Sani koro miye condition ni obed ng'at modimbore kendo maonge ketho. Ing'e ndalo moko Nyasaye odhi moling'. Chieng' mane ayalo kumoro ma wacho topic ne wacho ni when God
keeps silence. Ndalo ma Nyasaye moko nyalo lingo kit ngima ni Jesse. Mo ling ti. Manigo kwayo to nigo temo to Nyasaye ndalo moko ling nikech samoro nyalo paro ni nyalo kendi oweyi matin mochake ne. Bende samoro nyalo ka gimoko dhi maber paro ni kendi onyalo weyi kendi. Koro God kept silent. Kono no ling ndalo moko matin mondo ne Ibrahim kaka timo to ka Ibrahim ne dhi gore piny madhi lal. Tamor gi singo ne ochako duogo chodho Ibrahim nikech kata higni osekadho 99 ndalo go ike moromo kamano. Pur Nyasaye duoke. Achaka fwenyo wach ma jandiko wacho niya, e kit ngima odiechieng' kodiechieng' nitie ndalo moko ma wanyalo neno mudho. Ondika 8:22 chakruok ni nitie kinde ka kinde. Nitie ndalo koyo, nitie ndalo kamano mopogore. Koro miyo owacho ni Ibrahim neno ka gik manochingene chutho to kadho. Kaeto kaka dhano kaka wan, adieri ring'o gi remo, oneno ni gik moko nitie madeko. Ing'eno ga gima nene valuable ne joma chon kaka mwandu ne ka nyathine chamo. Unlike ka jatich chamo mwandu ne. Nikech mane thago gi pile ka pile. To Nyasaye nosesingo ne nosike yieno. Omeneno kolok nyinge to nyinge from Abraham to Ibrahim nyiso ni nitie step motimo nade mogoyo from the first step. Ma puonja jawinjo gi janeno ni nitie moko ma nyaka lokwa mondo wadhi step to step. To step to step to mana kokadho kuom one word yie. Ikwana ni ka gidhi achiel to bende nitiere wach moro mogwenyore nyinge Saka. Mokel kanyo ni obiro nyiero. To en rapar mar nyiero mar Ibrahim kata nyiero mokwongo mondike Biblos mana 17 chakruok. Ma iwacho ni to en rapar mar nyiero mar Ibrahim en nyiero mar agete kata samoro mar wuoro. Bed ni en yo mane kata odoko ni en oyie kuom gima ne Nyasaye osingone. Ibrahim pod ne kedo gi kaka onyalo yie kuome kendo gene. Mano wach mabende jandiko keto kanyo motegno ahinya kochopo kanyo. Wuod singo. Wuod singo ni koro en ng'a? Japuonj ero kamano. Wadonje tich ang'wen kiwacho wach maduong' ahinya. Ing'e ni ji ariyogi ne gin jok mogwedhi. Yes. Kendo ogwedhgi ahinya. To kichopo e buk machielo piny kanyo tiwuoyo kuom Isaka moting'o obiro nyiero. Nyiso niya ni Isaka oyud kokalo kuom nyiero. Koro Isaka oyud kokalo kuom nyiero to tich ang'wen wuok kuom wuod singo. Wuod singo ni kara en ng'ano Isaka. Mane timo nade mane nyiero chien kacha to bende obiro yudore. Kara inyalo bedo ni seche moko ng'ato sabodho kata mana kuom higni 10 kapok oyudo nyathi. To oting'o ruoth e iye to kong'eyo to Nyasaye biro chopo gino. Mane gima wanyalo wego jawinjo kata janeno mar Lolo TV. Tich ang'wen wuok kuom wuod singo ma ochung' kuom Isaka. Kendo jandik lesen kelo wach moro niya, puodhruok moro nobedo mar tero nyangu. Tamor gi Nyasaye ni okawo Ishmael to riwo kod wuon mare to ter gi nyango dichiel. Mano wach mantiere iye kanyo. Wachak wayudo iye kae ka wayudo rwako welo manobet. Kara rwako welo nigi nengo ahinya. Kidhi e buk machakruok 18 wesni achiel to Biblos wacho Ruoth Nyasaye nofwenye ni Ibrahim but yien miluongo mileme mag Mamre. Noyudo ywe e dho hembe ka chieng' kech. To kane oting'o wang'e nopok oneno ji adek ochung' e nyime, noringo kodhi romo nigi kendo nogoyo chonge piny mokulre nyaka e lowo. Eka nowacho niya, Ruoth kiyie koda to kik kadh makirawo kuoma. Wawinjo wach moro maduong' ni ng'ani jali ok ong'eyo kata jogi to odhi morwakogi mokitimo nade mokidonje ot. Kara norwakogi mana ka ng'ama orwako Nyasaye. Nok ong'eyo en owuon norwako Nyasaye to polo nosewuoyo kode. Ni jok morwako gin ang'ono gin Nyasaye. Kara Nyasaye nodonje ode. Miyo timo ang'ono, miyo timo singruok e iye kanyo kendo noloko gik madongo. Ka ing'iyo pach jandik lesson e paragraph machielo wacho niya, ni ok wan gi adiera ni ka Ibrahim nong'eyo ni welogi ne gin jomage. Kata odoko ni ne otiyo nigi ka gima Nyasaye owuon ne tiyo kodgi. Noyudo bet e dho hema ka chieng' timo nade kech. To kata kamano Nyasaye noyie morwakogi mondo singo nochopo kare. Jalo wuod singo. Rwako welo kara important. To kidoro gimotamo jo-Kristo sani en rwako welo. Kaeto rwako passenger, ng'at ma kia, a stranger pase, ng'ama kia. Kaeto ing'eni Bible geography to wuoyo kuom kuma ne gidake, ne en kuma desert. Nyiso ni miere ne tin. Maka ng'ato wakocha jomosedhi Samburu kan nyaka mara lalo ng'eyo. Iyudo mier achiel ka to machielo piny monono.
kuri ngeni ng'ato kobiro dala ni tinyalo go ma ng'ama lich nyalade to mumba wacho ni oringo moromo negi moko nyalo timo sani kae to mar ariyo olwoko tiendegi mano nitie edition ma joka ka ng'ato wuotho nikech wuotho go pato open shoes gi kae to olwoko tiendegi to rwakogi kae to Nyasaye otimo ng'wono ma joka onyise siri ma gidwa timo kendo sayo gi malich bang' kosetedo ma gichiemo amora ahinya gi Ibrahim gi Sara namba 1 niya kare ne ging'iyo gi rwako welo kendo chiembgi ne ni oko jokristo mang'eny gi joneno gi jowinjo jomang'eny chiembgi onge kendo gingudi chutho to kare ayudo ni kare kwa chiwo eka Nyasaye chako duokona mar ariyo machaka ayudo kende niya kare nyiero en kit dhano jomang'eny oseluor kinyierogi kendo kiwe kuomgi marach jandiko moro wacho ni Nyasaye ma walamo en Nyasaye ma jaachien ma koanwa chien mochungo to nyiero ka nyiero mogik jaluo wacho ni mit malomo mokwongo kae tafwenyo kendo niya ka wawuoyo kuom Ibrahim to wasomo weche madongo ma namba 1 ng'ama ng'ongo nigo to namba 2 ng'at moyie ema nyalo timo to ng'at namba 3 en niya ng'at mosiko e yien emiro kendo ka Nyasaye biro kume mar ariyo to kone niya bed ng'at modimbore kendo maonge ketho kendo ni ng'ama ng'ongo kosedimbore to gimosingne obro yien biro timore kata ka nyathino sigo ni gimoro jaduong' manenano beda thuolo obro timore baba gi mama kowacho biro timore however long it may take to wach mogik achako none wan ji adiera mana ka Ibrahim ka wayie kuom yie manengo go emomiyo wan bende kwanowa koth Ibrahim mana kuom yie an gima kawuono ageleson maduong' niya wuod singoni biro mana nikech Nyasaye nosingono machiegni biro timore to wuongi osike singono ing'e nitie singo moko ma ng'ato nyalo singono to ok wasik within the peripheries aneno kata sirkal ginene jo Kenya aneno ka jomoko shifting bases ma kawuono ni wasingore kod mwande ko to kiny jo ketho MOU to Nyasaye to kumorito wano wabedie nikech singoneno biro chopo okolokre amen kamana ina wadonja neno ni chieng' mane mogik Lut e piny Sodom Lut ma bende en wuod owadgi Ibrahim ero kamano japuonj wauket chang'wen wach maduong' ahinya ni bang' kane oserwako welo to welogo nopenje ni ere Sara chiegi ka gisepenje ni ere Sara chiegi to ne giwacho weche moko weche mage mane giwacho ni e sama kama e kinde ma kama e higa ma kamae Nyasaye nyaka tim gimoro e dier odni ng'isore kara rwako welo mane orwako go welo nokelo Isaka ero kamano ahinya japuonj wadonjo e tich abich Lut e piny Sodom ang'o momiyo go Lut to awuoyo kuom singruok mar Ibrahim wayudo ka Abraham ne en kod chuny moro maonge ng'ama osebedo gi buwang' chieng' ka ne en kod chuny mar hera wiki kwil niya idwa tiek piny mar Sodom mane Lut oyiero kende Lut noyiero kende idwa tiek ang'ono piny mar Sodom kalure kod richo mosebete piny mar Sodom to Nyasaye biro to penjo kendo biro to wacho no konya timo gimoro moko ng'iso jatijene mang'ono mar Abraham wayudo ka story ringo mbo yudi ni ji 50 koyudi mabeyo tok kethe winjo gino odwoke nyaka par to koyud odwoke nyaka par gimomiyo story no okel en nikech nyati Nyasaye miluongo ni Lut oyudre iye ka Lut oyudre iye ka to jal mane odhi bo save e lwedo mar jo Sodom mondo oyud resruok ne ng'at miluongo ng'ano miluongo ni Ibrahim awacho wach mogik mawacho niya ni kuom adier Ibrahim miyo Nyasaye duong' kendo wuoyo kode mondo ores Sodom kama wuod owadgi nitiere odakie ochako gi ji 50 nyaka chop 10 Nyasaye dino reso jo Sodom kata kane inyalo yud jo Sodom 10 kende makare ero kama japuonj ing'e nang'iyo gino kapok alemo apenjo Kisumbwa ka kopo ne idwaro ji 10 kende mabeyo mondo Kisumu kik kethi ni kamoro Kisumu nyalo kethi ji 10 koto bena onge Sodom mangima gi Gomora dhano 10 kende Ibrahim openjo makoro ni kik wang' yawa penje 30 yawa 20 yawa kata 10 kende ne onge ting'e gima no pache ne ong'eyo ni wuod wadgi ni kocha to ing'eyo ka ji 3 kodonjo Sodom gi Gomora yawa 3 kende ting'e ne Ibrahim ng'ano Lut otero wach ne chuo nyige ni yawa gini ketho tamor kodgi ing'e ni gipenjore kende academically ji 3 deket Sodom gi Gomora one night oriambo jomoko kata bonde kata sophisticated people gionge go ana yie kodgi in the human eyes ni ok ginyal ketho kaeto kaka Nyasaye nosewacho notimore kendo kinyo noketho kare Nyasaye ok ti gi joma ng'eny otiyo gi joma tin kende kare gini mowacho ni owe 99 to manya chiel kende kaeto koseyudo mano to polo bedo mamor jawinjo gi jana ndole moko di kawacho ni Nyasachwa jang'uono to timo singo nyaka chieng' mar 4
kendo ka wadembore nyime kendo wabolore chutho to singo duto biro chopo. Ok ang'eyo gimisekadhe kata gimikadhe sani, gima ng'eyo from gik mosomo kawuono ni kare singo ma Nyasaye osiko nyaka chieng'. Kendo kit Nyasaye ok olokre, ben dhano ma owiyo kwil bende ok olok pache. Walem kodi. Wuona man malo wagoero kamano. Waneno lweti jadolo iber kendo singo ni osiko nyaka chieng'. Wabe gimisengo no studio ka gi joneno kaachiel gi jowinjo biro timore. Miwa thuolo mar rito ka wan gi geno. E sabato ni ineri ngima wakete lweti weche te e nying Yesu wakwayo. Amen. Erokamano ahinya kuom puonj ma kamano Pastor Charles Odinde kaachiel kod Jalo Dickson Oduor. Puonj ma bende koro wayudo mit ahinya kotenore gi weche mag Abraham kaka bende koro singo mar Nyasaye en kanyo ma ochwere. Joma nyien wang'iyo singo kendo en gima mit ahinya. Wadhi ng'iyo anena singo pod mana Abraham ne pod owuok nikech en wach ma bende koro wang'iyo kae singo joma nyien omiyo kik bai. Nembni jayalo kaachiel to kod penjo moro moro ma intiere godo gimoro moro bende dwani mondo koro imedi kadhe bwo screen mari kanyo ipenjogi. To nikech singe ma bende waloso kendo singe moloso joma nyien Wigi Central miyowa wer mano mokwongo bang' ma kosetieko loso sani gi wendegi mar singo kaachiel kod Heroes of Faith Sajona wan mana jowuoth kata wan jogo ma bende koro ka ok thurwa to obedo mana kae kuom thuolo mana matin kendo. Oduogo odhi nyime kendo ka gi wechegi mago mag wuodhe geno. Kawarani teode mang'eny ade kaokamano de okakonyo adhiyo mondo alosnu kada kama ante umbende ubedi jasiyokonge eno pet mor mosiko wanawegi Yesu wen locho wen usagi nyaromo haleluya maler maler wamiyo Nyasaye duo wewe manade yatewa wewe peo manade tudake pare wewe thamole adera wewe peo manade imekuwaje umerejea dhambi tena na uko ulishatoka wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka. Imba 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 usana na Bwana. Haleluya. Imba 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 usana na Bwana. Haleluya.